Mombulu ma dala ne ginyalo pogo. Kuom ranyisi, ka nitie jomoko mane a Rachuonyo mane paro ni ne ok mor na Jawiti ne ok otiyonegi maber e sechego, to gichalo gima gineno ni ne giyudo ywech manyien. Koro iyudo ka mae nomiyo ombulu ma e dala nopogore. In fact, anyalo pime ni yiero mar higa 2017 mar kom gavana ma Homa Bay chalo gi yiero mar higa 2002 ma Kenya ka ma Kibaki gi Uhuru nopogo ombulu e, e, e gwengegi. Kato koro ombulu ma oko ema nong'ado bura ni ng'ama nade matelo. To ki ing'iyo yo mane ogogo ombulu, tibiro yie koda ni factor mar clan nodonje nikech ibiro yudo kaka jondhiwa nogo kura ne iyudo ka ombuch jondhiwa kokwan moyud ni ng'enyne ibiro yudo ka ng'enyne ne nyalo dhi kor Awiti kata ng'enyne ne nyalo dhi kor Magwanga. Nikech ang'o? Nikech ka Awiti gi Magwanga odhi Ndhiwa to giwacho ni wan jokonyango Rabala, wan jodala achiel. Koro gin agina jodala malarore. Koro joma moko ma e dhoudi mamoko ne ng'iyo niya, kind Awiti gi Magwanga ere kama dwadonjgo? Ere kama dwadonjgo? Nikech gini to gisekawo gini kopo ni Awiti ok okawe to Magwanga e kawe koro wan ere kama wadonje koro dhoudi moko ka biro to biro mana ka gimanyo nam position 2 kata namba 2 kama gisoyo e wigi nono to gidhi dong' e koyo koro mano e gima notimore to sani ing'e ni gima gima koro gwenyore sani makelo pek sani en niya Kedero ogolo namba 2 mare Karachuonyo mano pod Rachuonyo achiel to Gladys be koro ogolo namba 2 mare Kasipul mano pod Rachuonyo achiel so tiende niya kambi mar Magwanga gi mbi mar Kodo romre to ombulu ma Rachuonyo gidhi bare e diere kaeto mano koro chuno ni ka Kedero nyaka lo to nyaka odhi oko mar Rachuonyo mondo odhi oket ywakne mondo jooko ma Rachuonyo owinje mondo opong' aditane kata tongane mar ombulu ka ok kamano bende ibiro chuno ni Gladys Wanga ka Magwanga gi Kodo nyalo miyo ombulu mar Rachuonyo barre e diere to biro chuno Gladys Wanga ni nyaka odhi oko mar kama chielo e Homa Bay County mondo opong' atonga mare gombulu ka wago walieko ni ombulu mar Rachuonyo nyalo barre gi e diere. E gigi te wamake mana gi kanyo wada mana rango bende nitiere kwan mag ombulu ma osebedo kuonde mopogore.